owacho nyoro ne gin bedo ni weche ma osebedo kawuok kendo josiasa kelo wich kuot ne nyithindo ma ogin weche mane jodolo moko wacho. King'iyo sani nitie rawere matindo mag Gen Z kendo dwaro margi en ni giter jatend piny Kenya dala. Achiel kuom twak ma gigoyo en ni sirikal ni ok osetiyo negi makare. Inyalo po kane ging'anyo 2024 kaluwore gi finance bill ma bende nodhi okadho bang'e, gino bende nokodhi kodgi maber ahinya. To kata kamano inyalo paro ni gin jok minyal ng'e ka joma rango jotelo ma wantiere godo sani. Ere kaka weche ma josiasa wacho bedo gi impact kata ng'iyo ngima rawere, gin kido mane kata picha mane ma ginyiso, gin ranyisi mage ma gimiyo rawere pacho kae? Erokamano ahinya. Ka achako gi wach ma koka itiekogo mar miluongo mingi. Siasa ok en wuoyo mang'eny, kendo iwinjo ka jopiny wacho ni ka wabiro e yiero ma 2027 ng'ato ka ng'ato biro chung' but gire gimiseloso nyaka siem tichung' kokiwacho ni an atimo ma atimo. Koro mano opogore gi miluongo mingi ma ng'ato wacho ni tumetenga tutafanya. Sama koro ibiro dhi ir jopiny bang' higni 5 mosemigi nyaka siem ni an aloso ndara ma kama, atimo ma, agero skul ma kama. Koro mano opogore gi miluongo mingi ma ka winjo ka osipwa moro penjo kanyo ni siasa en miluongo mingi. Jopiny biro penji ni gik mane wacho ga te ere mitim. Koro kanyo biro goyi penjo. Ka duogo e penjo mi ipenjo, en adier ni nyithiwa ma Gen Z gidwaro ng'ama mentor gi, kata ka ging'iyo to ng'ato wacho ni an adwa nabed kaka jatelo ma kama kama. To weche ma jotendwa osebedo ka wacho of late gin weche ma kata nyithindwa ma piny ma de gombi mondo donje siasa ginyalo we ni kare siasa en ayany. Siasa en wacho wach moro marach kuom opponent mari kokiyude. Koro ok okel picha maber ahinya ne jowa mabiro kata Gen Z mabiro. Then ne nyithiwa ma Gen Z awinjo kiwacho ni gin gi teko mar ng'iyo jotelo to gin gi paro mar golo ker. Golo ker ok nyal gol gi Gen Z kende, nikech Gen Z gin nyithiwa. Onge kama Gen Z wuok notong' e kor yien. Gen Z en mana nyathini no. To nyathi kapok owuok nodhi oko to nyaka okaw pach janyuol ni to unu neno nang'o. Gin joma wuoyo ot, ok gin agina joma otong' e kor yien. Gen Z are different, gin mana nyithiwa. Koro kapok wach mar kia golo ker timang'o, ker nigi agenda mar nyithiwa matindo. Sani sama wuoye ni nitie weche manyo gi pedho ma bapa ni ker osetemo, ok oyot ahinya koka en gi higni 3-4 to king'iyo otemo mondo nyithiwa boyud kama nitie adier, tich to dok piny kendo opportunities tin. To temo kaka ker mondo nyithiwa be oyud kama soe wigi. Koro gi sani to ok wanyal jajo ne Gen Z dwano gol ker be ok gin te. Ke chieng' moro awinjo chien kacha cha wan kodi e Kenya ka kipenjo ni to ere jatendu, to giwacho ni gin leaderless nyaka sani gin gitwak nyore citizen. Koro Gen Z no en Gen Z kamano to leader gi makoro ochung' manyalo wacho ni wadwa dhi golo rais en ng'a? Onge. Koro Gen Z luwore kaka siasa chal, pogruok mar siasa Kenya ka ego siasa kaluwore gi dhoudi. Koro nitie mana Gen Z mabe mayo masawa, nitie Gen Z be ma koro ji opogore. Koro iwacho ni en Gen Z mane madwa golo rais. Koro weche opogore.